nitie wach moro kaendi ma Fred omulo ka. Moses Kuria wacho achiel nogono no biro gi paro moro ni biro chuno ni sirikal kata kaka minister opedh e cabinet dwaro ni jotich te mag sirikal ondik e yor contract. Wach mar PPP ni. Apan no way chwang. Keche jo dongere bro ngisi ni Kenya oken piny ma itaya e yo machalo yor dhigo rabolo. Wacho ni Kenya is not a banana republic. Ninyalo yora ti banjo to dhie kanyo. Apan no way chwang. Kalore kod bero ni koro jofwambo ne nitie kete tesre. To gima duong' manitie ni ok en gima yot manyalo timo kamano. Nikech mondo mi igol ng'ama nitiere kaka ndeke e yo mongirore idwoke orak. En achiel kuom gik matek mogik. Nikech magi gin jomo magitiyo ne jopiny gini te. Nyaka gidhi e rutaya mak mana ni ka samoro ng'ato ketho yo machielo kata yo achiel kata machielo. Sirikal en kalo kayamo. En obiro higni 5 to kalo lal. Komedore kidogo to par. Kata mana migawo no Moses Kuria nyalo telo ne kawuono to kiny onge migawo no. Donginje ko gole tie kele kon. Koro ok inyal biro ni koro ingi ngufu mang'eny. Katiba bo tuo ni ngufu no. Ionge kode mang'eny ke japiny be nyalo mai ko koro chak tiyo kode ma koro imbi ionge kode. Katibo yie ne japiny. Koro pani gima otemo wacho cha. Onyalo bedo ne gima ber. Tinyalo go mbaka mang'eny to en gima ber inyalo time e yo mane. To kibire e chwang nikech ni lakteche ng'anyo tinyalo penji ni ata ng'omiyo sane makoro iparo ni gima kamano beri okowende Jerusalem to manifesto maru kana udonjo Kenya kwanza ken achiel kuom gik mane uketo nyimu biro timo ne jopiny achiel kuom mane giwacho ni gibiro timo en nyuolo thuolo mag tije ne jokenya ok ichak imajo Kenya go tije gi magene go ni koro iketo gi e orak makoro ber moko magisebedo ka girakonyruok magisebedo ka giyudo ka ondik gi yo mongirore ni koro sane umayo gi giduto. Mano ing'eno ok nyalare. Erokamano. Ting'eni ok nyalo wacho ni mano yo medhi duoko go piny kwano omenda mitiyo godo e chulo osara mag jotije makoro sani wacho ni chulo omenda mathoth mohawa atamalo 50 mohewa atamalo 50 to sechego to duol ma chano osara mar jotich sirikal chak wacho ni koro waseriedo osara kaka owinjore bed ni ibro chul jolup jotende migepe CAS makoro ng'ima kaka ichako ng'i wachgi. Tingeni magi mana joma jodito ma samoro no dhiro sirikal mondo mi odonje telo ema kore dhi mi thuolo makamagi. Omenda makore lach kendo gi mbalang' makore lach ma nyamburko ni e kanyo tang'o ni e kanyo to ot ichulo to jogi to kore dwani mondo ketne gi osach gi mamalo to mamoko gi to kore dwani mondo mi chak diyo nikech koro gikwayo gi magi wacho ni haki gi nikech ne giketo sei. Apani en gima kaponi Moses Kuria otemo ng'eni ncha gisechako lalruok margi kendo dhira agenda no mapek. To jo Kenya be ng'iye nikech jo Kenya ng'eyo ni mano gima yot. Nitie kama inja kinyono kod okang' machielo tiywaye tikete lo ting'ise ni koro ma ok nyal dhi nyime nikech do nitie. Ok apar ni en gima biro dhi kamoro. Erokamano. Wenge te koro biro chomo tarik 1 chieng' May Day kata Labor Day ni to dhi bedo nade? Yani no ka Tuoli wacho nyoro ni ento penye to koro gini wacha ni mano gima tin. Onge tiende mondo mi adhi alaura gi guok. Amanyo wuon guok kaponi guok ogweyo. Tawuoyo ka ng'ise ni gicha ok nyalre. Dibeni Fazul nyogola Tuoli kama